Jumbe 3 mokalo ka wiye to ne ochod oko gi achije moko. Ma osenindo Asindo ma jahigni 20 nyocha okwany ringre e gweng' ma Barut e kaunti ma Nakuru kanyakla kod ringre jago machielo ma nyinge Geoffrey Bet ma jahiga 48. Beatrice Auma ma en min nyakono koni nyare ne oriko wuok dala Butere mar dhi manyo tich Nakuru. Chenro mar yude e simu ne ok ochopo kare mana ndalo matin bang' wuok pacho ka gikone ote mar masirano ne omonjogi. Tulionana na yeye mwisho ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 6 akiwa ananiambia nakuja huku Nakuru. Hasa hivyo hiyo ilipofika tarehe 12 nikapata ni mteja. Na sasa kwa runinga nilikuwa nimeona kama watu wameonyeshwa. Komanda mar obila e kaunti ma Nakuru Peter Mwanzo koni ringre ariyogo ne okwany tarik 13 ka mar nyadendino to ne onge wich kata nanga moro amora. Kufuatia kitendo kilichofanyika tarehe 13 Julai ambapo hapa kijiji cha Barut kulikuwa na mauaji ya watu wawili ambayo yalikuwa ya kinyama na kikatili kabisa. Msichana ambaye alikatwa shingo kwa upanga baada, kulingana na uchunguzi wetu, baada ya manajisi. Min Eunice koni ne ochopo Nakuru kendo puodho ringre nyare kata obedo ni wich ne onge. Venye nilifika huku Nakuru nikaenda mochari kwanza kudhibitisha mwili yenye wamesema msichana na mtu mwingine ni ya nani. Kufika kwa msichana kweli hakuwa na kichwa. Kuangalia design yake kwa sababu mimi ndio nimemzaa, nilitangulia kuangalia mguu yake. Nikapata alama fulani iko kwa mguu. Nikadhibitisha kumbe huyu ni msichana wangu. Obila ne oyudo wi ma osenindo Eunice e cho moro man kilomita 4 koa kuma ne oyudie ringre. Min mare koro kwayo piny owacho mondo okonye tero ringre nyare Butere kuma dalagi nitie. Our investigations were able to lead us up to this pit latrine where we have managed to recover the head. Sasa ningependa watu wa serikali tafadhali mnisaidie venye naweza peleka mtoto mwili wake nyumbani. Juu Butere ni mbali, siwezi peke yangu. Msipo nyinyi kunisaidia. Wijno osetere kar kano ringre joma otho ma Nakuru level 5 kendo rito bero. Obila osendhiyo achije 3 mitudo kod njoreno kendo irito chwalgi e nyim doho. Bende gisingo dhi nyime kod nonro mar neno ni jogo mitudo kod njore e kaunti no oyudo kum mowinjore kodgi. Now we've taken it to the mortuary, awaiting further analysis in terms of DNA. So basically we have right now quite a number of suspects that we have been able to round up. So far we have 3, and from the investigations that we are conducting, we believe that this kind of an act could not have been conducted by one person or 2 people or 3.